iloso mbui mariyo makare kendo ibo bedo ka itudori kodwa mondo wadhi mbele kotwak marwa. Kabiro kuomi CPA Victor Ogutu imbe niwinjo kanyo kaka jatend migawo mar omenda jo FCPA John Mbadi oloso kodwa motelo ne en somo budget bang'e odiochieng' makawuono. King'iyo kaka oloso bende nitiere kod chira diera ni sekta no mano mar loso mwandu nitiere gino ma oketo ne makare mabro bedo ka konyo bero uchumi mapacho kae kachiel koda loso thuolo mag tije ne rawere. Erokamano. Kan wakungo wuoyo wawacho wache energy sector. Ma gimedo the allocation to them. Kora energy sector no kanyal stabilize the power to cost bar production nyalo dok piny. Mane mwanya wacho indirectly, but again ponono ni categorization mane neno wacho from zero to exempt ko golo gi exempt moduoko gi zero dikichincho ngiswa ni budget podi. To mano nyabedo maber, maybe mage secret weapons maengo. To ponono ni gine category kaka neno gin tieno. To ponono ni corporation tax mano wacho ni in African setup marwa mar 30 ni malo. Ponono no wicho yuakwa koso opinion wakaka ispak ni kiche wadhi mwachiwo opinions more reduce maybe to 28 to mano to nitiere ber but ohinja nitie kata jomoko manyiche jomoko machalo jo electric motor vehicle joma loso geche ka manyiche bedo taxed at 15%. Ogol gi oduok gi e 30%. Koro mago jo geche gin jo electric vehicles jo assemblers ma geche manche bedo tax at 15 cha manen gima ber ahinya nikech macha ne konyo creating more job opportunities. To maoni wakaka ispak no wacho ni gi maintain mane 15 kiki gigol 15 to gitere to 30%. Ponono no kawo mago into consideration to mano to wanyacho ni nitie to kaen kaka ne proposals ka to ngegi ma worth chuko go malo miwacho ne. Iwacho kanyo ni un kaka ispak ne uyudo thuolo mano mar chwalo pachu. Yes. Ibo bedo kingiswa ni en paro mane mano chwalo to bende nitiere kod adiera ni moko kuom paro makamago. Ibo bed ka ikwanya achiel ariyo adek mar mondo mi oketane eneno ni ngima mar jo Kenya medo bedo makare kata kose som budget. Inyate sectors mopogore mamulo ngima jo Kenya kata kamano